kama gige wadairo nyando Ma DH Radio nyakon mga ilo kacha ni jalu moja uwoda wasiboda nyakon mga juangi para mi dua mar nyar migori nyakon mogi miyo inbede inyalo mana mono me idhi YouTube mara kacha na me subscribe and share ni mar DH Radio wanyo no danjo kendo biro mos pole pole adluga ni se MC Jomeja the super MC nyakon mogi miyo med mana kete kai mono chama pole pole mdogo mdogo mpaka mwisho wa kipindi by the way uko na kani ya Joshua Kare jalu moja niliyose golo wende Mario moja yangi jalu moja niko na kampango mabelo kwa daka easy message niko kuchaki ujaja wa machel kachiel and by the way kwa kaparo mita dua YouTube channel mare anyway champado mos pole pole Ma DH Radio